Pod mana e weche mag manifesto koro en ni e kind jolar kom ker ang'wen duto te, achiel ma bende koro odong' ma en jat ogai mar Agano Party David Mwaure to koro dhi sidho mare kochopo tarik 4 dwe mar 7. Kane oloso kiny e odiochieng' mano manyoro, Mwaure wacho ni e manifesto mareno ogeno mar biro mbeko tol e weche mag ushuru bang' ka osechamo muma kaachiel kod duoko chien ushuru ne ming'ado ne jogo ma gin jotich. On Monday, as I launch my manifesto, I shall be proposing the following. Number one, to waive all tax penalties accrued. Again, to waive all tax penalties accrued as of the date of my being sworn in. This will give Kenyans a new start. Number two, in my detailed manifesto, I'll be radically reducing the tax on PAYE. God bless you. We'll keep talking, man. We'll keep talking.